Zile saba nzito Saba nzito eh? Saba kubwa kubwa. In inene nang'o gi siasa mathurwa? Ok, mokwongo akwongo aduok ne nyikwa Ramogi erokamano. Weche osetimore mang'eny. E wach pesa ma Koyo owacho ni nyo yawuoyi ochamo Kisumu ni. An gini nyo timore ka aonge but nya anene e mbui kaka yawuoyi gore gi dhogi. Nyo gigore physical, nyo yawuoyi gore gi dhogi. Mana kaka Ochieng' owacho, siasa sani osebedo very expensive. Kendo jowa samoro kawe marach. Ok ang'e ni winje ma giwinje marach kata gin ema gikawe maber. Achiel, siasa ji oseloko kaka girgi mar yuto. Emomiyo Koyo nowito milion 7. Nikech jomoko oseloke aloka ni kachung' for example kaka an sani to jomoko loka aloka ging'e maler ni ka Hilton kacha kwadhiye to kacha to nyaka koro wayudie ber. Nitie kama walale kaka oganda. Kama walale chalo kama. Josiasa nyalo konyowa but ok ginyal konyowa individually. Ing'e ni kata wariedo arieda sani, iriedo arieda ji, joluo te ni idwa miyo pesa. Kata ibed mana gi pesa mang'eny machalo nade. Dipog gi pesa ni derum kata kapok itieko kata kabondo kende. Yeah. Koro kama wadhiye marach en achiel. Pesa to ji onego gol kendo ji onego jo onego oyud konyruok. But nyaka wamany structure miyudo godo konyruogni. Wan gi women groups, wan gi youth groups, to gi organizations moko manyalo miyo oganda konyruok. Women group nitie aneno ka yawa makoro sani nie siasa manyo jowa manyo for example odonjo e sirikal ma wantiere sani ni. Aneno ka jomoko nigi paro maber kabisa gi jowa. Mineno ka giloso structure moro maber. For example, anyalo miyi ranyisi gi migosi Aluono Mbogo Nyang' Mbadi. En gi organization moro ni Nyang' Reswa. Aneno kaka Nyang' Reswa ni asebedo kafuate kaka otiyo. Aluwo nonro ne kaka otimo. En gi women empowerment, ogone joma mine arambe mondo giyud kaka gimakore. En gi sponsorships, scholarships mag nyithindo masomo, mane somo samoro lwetwa ok romre. Janyuol moro samoro nigi nyathi but kaka otim gi nyathini obage. Okonyo jogi mondo mi jogi oyud kaka dhi sikul. Koro an gima nanyalo wacho kaka oganda Luo sani, kaluwore gi kama wasegike, ung'eyo jowa ni siasa mar akwede to gi mar pogruok to gi mar athwe gi mag ayany ne koro waweyo waketo kando. Kasto wariwore kaka oganda. To wabedo ni wago siasa makonyo jowa mokwongo. Ka wasakonyore kaka oganda, koro kwawuok kaka oganda kwasakonyore, to koro mondo mi kata ka nwadhi romo goganda moro, to koro yot nikech wan e odwa ka, wasakonyore, koro wadhi kacha. Itemo wacho ni koyo okada duoko kata